Station, water theme park, a mall, green parks, a 4-star hotel, a clubhouse, and a sandy beach. Kaka yo mar geng'o midhiero mainyalo kel kod koth mapek mamedo chwe e pacho ka. Oganda dhoot jo-Masai mawuok e gwenge ma Nugu, Ilpolei kod Munishoi e kaunti ma Laikipia obiro gi rieko manyien mar pidho kothe mag lum ka gikunyo bugo matindo tindo mating'o pi. Jodago koro lieko ni pi oula jaywero puothe kod kothe mag lum kendo weyo lowo kotuo, gino mamiyo jamni mekgi ok yud chiemo maber. Lony ma kama mopuonjgi kod riwruok ma ok mar piny owacho geto mar neno ni chiemo pod nitiere e gwengego kata tok koth maduong' chwe nikech kuom thuolo mar higni 5 mokadho gwengego jabedo kod oro tok odera mano mar koth. Na wakati tunapopoteza hiyo lishe za ng'ombe, lishe za mbuzi, tunaona kwamba community members wanaendelea kuathirika na umaskini inakuwa mingi sana. Umaskini inaingia kwa sababu wamama hakuna mahali wanategemea, wanategemea mbuzi, wanategemea mifugo na yote yamemalizwa kwa sababu ya kutokuwa na lishe. Tulianza kufanya hii mradi ya hizi semicircular bands ili kuleta ardhi yetu venye ilikuwa hapo kitambo. Kwa sababu hapo mbeleni hii land ilikuwa land mzuri sana, ilikuwa na nyasi, but kulingana na venye Opuntia ilishaingia ilianza kuikilia everything. Ilimaliza nyasi, bare land ikakuwa nyingi sana. So wamama wakakuja pamoja wakasema ni vizuri sana tuirudishe land venye ilikuwa kitambo. Wakaamua kujitolea kuja kufanya hizi semicircular bands. Waliamua kwa sababu tukifanya hivi nyasi itarudi, mimea sitarudi, mifugo sitakuwa venye zilikuwa hapo hali mbeleni. Tulijitolea tu from nowhere. Mama alikuwa anabeba kachai yake, tunakutana hapo tunafanya kazi. Sasa hatukuwa na mbinu yoyote ile. Sasa wakati Naibunga na Arnati walipoingia ndio tukapata hiyo ujuzi. Sasa unaona tulikuwa tunapanda kama ni nyasi gunia moja tulikuwa tuna waste kwa sababu tumepata ujuzi.